baj jogo wanto gimane otamo Raila Odinga ni. Be ng'ato nonyal? Awacho ni an anyalo nikech asebedo kamilose loch. Okay. Asebedo kamitele ni piny ni. Asebedo kamipange. Ka wiwa ok owil, e higa mar 2013, Uhuru Kenyatta was the presidential candidate and president. Jalupne ne en Ruto William. Ruto ni en to kendo asomo kode. Adonjo kode university odichieng' adi? Achiel. Wachako wuok odichieng' achiel. Gachagua otelonwa. Ni third year to wadonjo first year. Koro ang'o ma uparo kaka ogandana? Ni Ruto go Uhuru ne nyalo ng'eyo to an akia to ne an jagoro gi. Mano ken jagoro mar tiene. An jagoro mar tiene, Uhuru president, Ruto the deputy president. An number day as the secretary general. Pogruok e kinda